Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Gavana James Orengo okwedo weche maliekore ni mbii mar duond bura ma ODM nyalo biro dok chien ponono ni jatend duond bura mar ODM Raila Odinga oido lemo e riwruok mar pinje Afrika kosiro ni mano biro bedo thuolo makende mar ting'o malo duond burano nyaka ngas mar Afrika kano lose skund pimar marageng'e kar chung'o od bura mar Rieda e kinde pogo dho chak ne grube e ward ma Uyoma. Orengo lero ni Raila en jabete mar kwe kendo koyudo komno obiro nyayo kwe e Afrika mangima kendo Afrika duto biro yudo ber kotendo kod weche mag siasa. Omedo ni mbii mar duond buch ODM biro medore kendo tegno ahinya to ka Raila oyudo komno. I fully endorse the candidature of Raila Amolo Odinga to become the chairman of the AU Commission. And I'm saying Raila has got vast experience. Raila has impeccable credentials. And Raila has a great vision for Africa. Africa will have a powerful voice in the name of Raila Amolo Odinga. And Raila will assist Africa to come out with a blueprint that will bring prosperity to Africa and positive transformation of the people of Africa. Raila enja Kenya, kendo kura e Kenya ka, to katiba mowacho ni ng'ata maja Kenya nigi haki mare mondo gone kura kata gode ng'ato kura. Omiyo luoro moro kik bedie. An ang'eyo ni South Africa osebedo miyo moro manobedo chairman e AU Chizuma ne chairperson e kom mar Raila dhi kawo. Noko tame bang'e dhi go siasa e piny mar South Africa. Be nochung' kaka president obed. Pode wach machalo koda mane ni moko kuom jood bura mag ODM